Oganda jabalo ya mawuok e dhot mar Maragoli no bago budho mar tipo madhialo higni 45 nyaka ne gichak timo nyasi mar Logoli Festival, nyasi ma bende gitimo kaka yo mar kelo oganda jo-Maragoli kamoro achiel. Giwacho ni kata obedo ni Kenya nitiere gi dhoudi modhuro gi kuo oganda jo Kenya mondo orwak kido gi timbe mag dhoudi mamoko, gino ma bende biro kelo oganda e piny mangima kanyakla. Moralini Tundi nigi ler. Kinde duto, oganda iyango kaluwore kod kitgi gi timbegi. Ka oganda Baluya iyango gi goyo tenga mochuo chieng'. Ne en nyasi mane oganda mawuok e dhot mar Maragol dhialo higni 45 nyaka ne gichak dhialo nyasi mar Logoli Festival. Oganda nopong'o e alap mambali kama ne gidunyo miel kachiel gi nyiso mich mopogore opogore. Giwacho ni kaka oganda mawuok e dhot mar Maragol sa oseromo mondo sirikan kaunti ma Vihiga osidh alap mambali kendo timne lokruok madhi kelo dongruok e alapno kamoting'o timo lokruok ne udi machal mar gi koro rach mokalo. This ground must be declared and gazetted. The resolution must come from the county assembly to move forward. Tumeona kila mwaka tunakuwa na Maragoli Cultural Festival, tunakuwa na Banyore Cultural Festival, tunakuwa na Hamisi na tunakuwa na Terik. Na sisi tumeona hii tukiendelea na hiyo mpangilio, tunaona sio mpangilio mzuri. Jotelo mochung' ne weche mag kido gi timbe owacho ni ok gibiling'e kinde ma irocho ratich jomamine kendo gijiwo oganda mondo jiw telo mar jomamine pachuka. Gender equality, sisi kama cultural leaders hatungependa kuona ya kwamba akina mama wana dhulumiwa ama tuseme they are being discriminated. Joten migepe Musalia Mudavadi mane oyuore nyasi no nogolo siem mager ne MCS mayulo kendo keto nyawo e tich kar timo dongruok e kor gwenge. Nyinyi MCS mukiangalia kwa functions za sheria ya devolution, mutaona kwamba mambo ya ugatuzi is a devolved function. Ni function ambayo imepewa serikali za ugatuzi. Sasa wewe unakuja hapa na wewe ni MCA, haujapitisha budget kwa county assembly, unasema musaria tengeneza. Kinde no bende no jiwo jotelo mawuok pachoka mondo osir migosi Raila Odinga e manyo kom mar AUC kowacho ni mano en achiel kuom yo mar kelo dongruok ne oganda jo Kenya. Ndugu yangu Osotsi, tukisaidia Raila, tukishikana na yeye ili apate nafasi ya kuenda kwa AUC, it is not conditional. We are supporting him because he deserves it. He's a capable Kenyan and he has something to offer to the people of Africa. Jochiw thieth bende notiyo gi thuolo makamano mar ndiko oganda e okumba manyien mar thieth SHA, okang' ma bende nosir gi Mudavadi kowacho ni owinjo jogo mane omi thuolo mar ndiko oganda e okumba no omed mahino mondo oganda oyud thieth samo winjore. Wale ambao walipewa jukumu la kuwa 100 people in every county or every constituency wakusajili watu. We have to be serious. Wale healthcare workers, let us register our people, because if we do not get them to register, our hospitals will miss facilities. Gijiwo oganda mondo par matute wi jotelo magidwa yiero e yiero mabiro e 2027. Ya kusema mtachagua viongozi na nini, you have your time. You have your time. Focus. Study them. Look at them carefully. Don't be cheated. Musidanganywe. Kura si kesho. Kura si kesho. Kura ni 2027. Linet Undi, Ramogi TV.